Kwan ma nyithindo ma gamo kute mag ayaki pacho ka omedore ahinya e counties kaka Mandera, Wajir, Samburu, West Pokot kod Isiolo. Ma oyangi kinde romo ma obagi kod bad migawo marango tuoche mag nyacha kod kedo gi ayaki NASCOM. Romo mokelo kanyakla ji e sekta mar thieth mondo mi gitwag ewi kaka iduoko kwan ne piny. Judith Omondi lero mathoth. Thank you, Daktari. Migawo mar thieth ochako ayanga chenro mar kedo kod ayaki malandore e kind nyithindo ahinya to ma onyuol gi jonyuol man kod tuo mar ayaki. Kaluwore kod nonro mag migawo mar thieth, 97% mar jo-Kenya man kod ayaki, 87% ema ochikore tir gi yath. Tim magikoni medo landruok mar ayaki e kind nyithindo. The majority of these children who get infected happen during the breastfeeding period. True or false? And it happens to who? Mostly to who? Those clients who drop off treatment. Miweyo muonyo yath cha, okiwe muonyo ne ng'ato, be okiwe muonyo ne nyithindi, iwe muonyo ne dendi in iwuon. To be giranga ne jomose dak ka muonyo yien, giranga ne story gi, gise dak marom nadi. Nitie jomose dak higni 30, nitie jomose dak higni 40, gidhi mbele. Counties ma midhiero ni okwako ahinya oriwo Mandera, Wajir, Samburu, West Pokot kod Isiolo, ka counties kaka Homa Bay ma kwan mar ji man kod ayaki bet ng'enye to temo go ondamo e duoko piny kwan mar nyithindo ma yudo tuo mar ayaki. 2015 ne wan at 16.8. To piny mangima dwa ni wadhi wabedi below 5% and below 3%. Koro Homa Bay osetiyo matek masani elimination of mother to child transmission 17.3. To wang'iyo matut mo waneno kuonde mang'ikruok nitiere to wa realize ni osiptende wa ma private nitie kaka nitie ng'ikruok moro. To waneno ka sani en thuolo maduong' monego bed ni wakelo gi e mesa achiel, e winjruok achiel mondo wane kaka data nyalo bedo kaka data maro nyalo bedo kanyakla to kaka be wanyalo ensure ni wuodhni kanyakla. Erokamano. E kinde mar riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi to ywak ni ok gisebedo ka inywandogi e paro kod piny owacho jokedo ne ratiro mag jogo man gi ayaki to koni nengo mar thieth ahinya to bangol oko linda mama osemiyo mine luoro mar limo ute thieth gino makamoro medo landruok mar tuoche mag nyeye. Ngima kosebet matek no konyal timo gik makamano kodhi hospital boy yudo ni kile kipimo en pesa odwaro shortcut en odhi e kipimo achiel kende. Seche modhi e kipimo achiel kende matiende en nyathini dhi hinyre to be odhi hinyre. Iyudo ka mama ni ok nyal dhi e clinics gite nikech kila pim ka pim en pesa, kaito bang'e obro wacho ni wadhi ariyo ayudo siling 400 kwa kamano ayudo siling 300 kwa dhi e kipimo achiel. Magi biro e kinde mabende sirne thieth kaka mag ayaki ne odok piny kendo luoro nitie ni lokruok e chiwo thieth nyalo bedie poni piny owacho ok ochanore kare. Judith Omondi, Ramogi TV. Akwara mogiro kamano kuom medo kete chenro mar ang'ich welo nitie jogo ma loso kod erokamano Bilo Derrick